gi jopuonje joma nyiri. Homa Bay bende ira neno kanyo. Ma nonro mok ber ahinya, nyiso ni gimoro ok ber ka. Kineno Garissa, Mandera, Wajir, Turkana, Samburu, Narok, West Pokot, Mombasa, Lamu gi Migori, magi pinje ma kanyo wadhi to ni pinje gi mokwongo nyithindo ma nyiri tero nyange e hali mabor ahinya. Molo Migori, nyithindo ma nyiri tero nyange, koro nyiso ni ogitim klas 12. And Migori nyathi ka ochopo higni klas 3-4 titere nyange. Ka kotamruok Kenya ka titere Tanzania. Mane gima wayudo kech Kuria gi Tanzania, Kuria nitie mang'eny Tanzania malo ma Kenya. Koro ma nyisi gimomiyo nyiri ng'eny, yawuoyi ng'eny Migori malo nyiri. Garissa be nitie nyange ne timo, som nyiri ok okawo kaka gimoro malich ahinya. Kata ka ning'e somo gi ndiko, isedhi madrasa, mano nyathi manyakoro maroma. Koro ma nyisi ni counties gi nyithindo ma nyiri ok oyienegi dhi mbele moloyo klas 8. To Homa Bay nikech Homa Bay bende aneno kanyo ka nitiere gi jopuonjre mathoth ma yawuoyi kipimo gi ma nyiri. Homa Bay be nitiere mang'eny, nyiso ni nitiere pi mang'eny ahinya Homa Bay ni. Ng'eni Homa Bay mantiere gi lake front mang'eny ahinya. Maybe nyithindo ma nyiri oselal. And king'iyo Homa Bay nyicho report cases of pregnancy mang'eny ahinya. Ndalo corona, kata ndalo mjobiro ni nyiso ni thoth nyiri odhi tedo mohiu. Yes, thoth nyiri odhi tedo mohiu, koro nyiri onge, yawuoyi mantiere. To sam kama yawuoyi ng'eny malo nyiri, biro bedo gi chandruok mang'eny nikech nitiere, nono wacho ni ka yawuoyi ng'eny malo nyiri, e kor piny nitiere tulo mang'eny, mone makwega piny. Koro miyo counties giendi ok ber ahinya. Giwe nyiri bende wuok oko odhi osom. To ber mondo kitimo nonro matut, gimomiyo ni counties mamoko nitiere gi yawuoyi kata mana jopuonjre ma yawuoyi mathoth malo ma nyiri nikech kuom ranyisi nikech magi counties ma nyange ng'enye yie mohiu ng'enye, koro miyo nyiri onge. Culture be kito malo kabisa ni nyathi manyako ok onego ng'eng'e somo kende to mano romo. Ka gwenge mag North Eastern aneno ka gipong' kar kaendi, koro ma ok ber ahinya. Mombasa bende nitiere gi males than females. Magi nyumbu mohiu, and again Sharia law uyine kata nyathi jahigni 13 mondo odhi onyuom. Koro laws bende Sharia ng'eni wan godo e constitution wa wayie kar ka. Koro ka laws gi tiyo nyalo kethonwa nyithindo ma nyiri bi e school. Kidhi e counties with more females, wan gi Vihiga, Marakwet, Kirinyaga, Meru, Kiambu, Nairobi, Kisumu, Kitui. Magi are urban counties, most of them. Koro ma nyiso ni ang'ono, jok mani urban giendi orwako somo magi nyiri. Kipimo gi yawuoyi. Nikech ng'at nyalo penjo niya, nang'o ni county ma Kisumu, samoro kama Dr. Charles Sakach kiwinja, nang'o ni county ma Kisumu koket ni nonro mare entiere gi kwana jopuonjre ma nyiri mang'eny. Wang'e mana kata mana gwenge mago mag Nyanza, kipimo kata mana gi Migori gi county ma Homa Bay. Kene Dr. Charles Sakach diwach nang'o nikech aneno ka Dr. Marygoretti